Sitotaka wangu ubao jinunishe, sikiza semi zenye kina uzishike. Sitotaka wende mbali nitakufa. Alua, kwa penzi lako mama. Alua, ulivyo mzuri sana. Alua, nakupenda mama. Alua, usije niacha mwenye. Alua. Kan expect na rwako koti. Ungende. Ni koti man. Kodi mokana noka kodi mdhe mwen. Ni mpenja ni koda ni ganyi. Koti man. Ala. Osero mosa apar nyakwara mogi weche manyien ni biro ni ka yo matimba giwo ke kor wenge mopogore. Mara mogi radio Ramogi Karchun Jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni simbe 17 oyud godo jopuonjre ma bende timo penj mar KCSE kuonde chung'o bura ma Moyale kod mano Masaku e kaunti ma Marsabit. Jopuonjre 9 nomaki kod simbe mag ong'we yamo e skunde sekondar Masesi Mixed e gwenge mag Moyale ka mamoko 8 to nomaki kod simbe mag ong'we yamo e gwenge mag Saku. Jalup komishona ma Marsabit Central David Saruni oyango ni nonro koro sechak tim ewi wach makamano. Komachielo bende ni duol ma bendo chung'ne nono tije mag obila mano aipoa sani koro timo nonro ewi tho mar achich moro ma bende ne mecho yor ang'enge mane otho e od ang'ech juma mokalo e tesend obila ma Kisumu Central. Coordinator mar duol ne gwenge mag Nyanza Paul Murkomen wacho ni apisas meke osechako dayo dho apisa mag obila ma bende ne ntiere tich odiochieng' mana achich no thoe. Murkomen wacho ni apisas sani ni e chenro mar luwo ndach anyuola margi jal ma bende notho e od ang'echno ma nyinge Kelvin Oduor ma ong'ere kod nying mar Kevo. Nowacho ni gidwa ng'eyo kaponi ne otho e yo makare kaka ji thoga koso nitiere jok ma bende nyalo bedo ni ne onege. Kane olose boma ma Kisumu, Murkomen nowacho ni bero ne ringre mare ibiro tim mar yango yie gima ne okelo tho mar jagono. Achich mane otho od ang'echno ne omaki tarik 27 mar dwe mokalo kama noyude gi ketho mar kuo e yor ang'enge ema bende nodine tesend obilano ka ne irito odiochieng' machielo mane onego beni teredo ema ne otho kapok odiochieng'no ne ochopo. So immediately we were able to send a rapid response team to the station. The team was able to process the scene, and before moving the body to Jaramogi Oginga Odinga referral morgue. The investigations is ongoing, and in due course we are going to do a postmortem to assist us in concluding the case, as in to confirm whether it was a case of suicide or there was malice. So as at now, all statements have been taken from the police, and we are looking forward to more, maybe from the relatives. But apparently from the information we got is that the deceased did not have any identification documents with him. Neither are the relatives known. So, but we are working on it to search for the relatives of that gentleman. Chenro mar reso jogo mabende lu ne odiyo e masira mabende no timre Elgeyo Marakwet odonjo odiochienge mar ang'wen kawuono ka riwruoge mabende pogre dhi nyime kod reso jogo mane masira no ojuko kokalo kuom miyogi chiemo. Masira mar sienyruok mar lo ne otimre gwenge mag Keyo North kama ne okelo tho mar ji makwan gi romo 32 nyaka chop sani. Chenro mar manyo ji mamoko 19 mabende pok oyang malungo kama nitiere pod dhi nyime ma oyangi kod komishona ma gwengego mag Ho Maroka Abdi Hassan. Piny owacho olero ni chenro mabiro kelo kanyakla riwruoge mopogre nyaka apisas mag jolweny timore mapiyo mokalo mar neno ni okony jogo mabende nopodho e obadho mar masirano. Ninashukuru kwa sababu serikali imejitolea kuhakikisha kwamba janga hili limeshughulikiwa jinsi inavyowezekana, and we want to thank our CS and the entire government machinery for availing themselves to come to this place to support and mitigate the effect of landslide and the excessive floods or flooding that we witnessed here. So far we have lost 32 people, we have 31 who are injured, and we have 19 who are still missing. So tumekuja hapa ili
tuangalie hii barabara, haswa barabara hii, ili tuweze kusaidia wananchi kupata relief support in terms of chakula, maji, matibabu na pia kufungua barabara ili wananchi wanaweza kutembea hapa na pale. Hassan owacho ni kata doko nitiere pek maduong' ahinya e manyo ringre jogo mabende lono odino gi kinde ni gitemo kar nyalogi mar mondo mi gine ni chenro no chopo kare. Tuko na changamoto nyingi kwa sababu kwanza communication, yani mawasiliano, kuna changamoto. Kulikuwa kuna pia matatizo ya umeme ambayo imerekebishwa hivi sasa. Ukiangalia hali ya anga bado ni tete, na vile vile kuna udongo, kuna maji, kuna mawe, na mambo yanakuwa magumu kwa sababu iwapo hakuna mawasiliano tunaweza kupata changamoto katika ile inaitwa search and rescue. Lakini hata hivyo tumepambana na ndio tumeweza kupata hawa wananchi ambao waliathirika 32 na wale wengine wote tuliweza kuwapata na kuwapeleka pahali waendelee kupata matibabu, na wale ambao tunawapumzisha. Ningetaka kusema ya kwamba Komachielo eni duol mabendo chungne kedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC kokalo kuom jakoma margi Laktar David Oginde opoyo mokalo chenro manyien mano mar nyiewo mwandu mopogore opogore migepe mag piny owacho kokalo kuom yo mar lony manyasani. Oginde wacho ni mai en yo makende mabende biro duoko piny mibadhi e pacho kae. You may know that EACC is actually one of the people who are going to be overseeing how it is rolled out and how it is utilized. And so we, from our side, we believe that this is a great initiative. The very idea that we can digitize our procurement. About 80% of corruption that we deal with are to do with procurement. And so if this is streamlined, we believe that a lot of our work will have been sorted out. Jatend migawo masomo Gamba Migosa gi nyawadgi e bad migawo mar omenda John Mbadi nitiere ne ochopo nyima jokanyo ma komiti mabende ochung'ne weche mag somo od bura ma bende dwaro yo ma inyalo tie godo wach mar ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany ma bende odonjo jumbe mar 7 odiochieng' ma kawuono ni. Migoso lero ni komitino ni giikore mar twak kod jopuonj mag mbalariany. We are ready to continue engaging with the unions to achieve a speedy and amicable resolution of the industrial action and to ensure that the operations of our universities return to normal. We are open to the good faith and candid negotiations, and that's why we were keen on the verification of the actual balance because there was a divergent view of what was outstanding. Chair, now that the amount is not in dispute, what we need to agree on is the payment arrangements, given that this is a significant amount that had not been budgeted for. Jagoro maduong' mar riwruog jopuonj mag mbalariany Laktar Constantine Wesonga olero ni komitino ni kwayo margi maduong' ne sirikal en ni mondo sirikal ochulgi gowi mar omenda maromo shillings bilion 7.9 kalure kod winjruok mabende ne gikete kogno mar higa mar 2017-2021. SRC and Minister of Education were dissatisfied with the finding and stated that the unions were confused and we needed to go back to school. SRC, Minister of Education and FDSCF commissioned yet another verification exercise conducted jointly by their own officers to the exclusion of the unions. The audit exercise was concluded between 18th and 21st October 2025 and concluded that the amount owed to university staff as at 21st October 2025 is Kenya shillings 7,944,519,929 shillings. Dhok mabende ogai mar duond bura mar ODM Laktar Oburu Oginga nchane otiyo godo ko wacho ni duond bura no biro mana siro jatend piny Migosi William Ruto ponono ni duond bura no ibiro mi thuolo mar golo jal mabiro bedo jalup jatend piny e laro kom mar tend piny yiero mabiro. Onyolo paro mopogore opogore e kind jokanyo mag duond bura no. Moko kuom gi ok oyie gi wachno ka gilero ni gima kamano en yor ma ndhogo chama e okang' mamalo. Jafwamb marwa Matino Nyango miwaler mathoth wi wachni. Our emphasis is on strengthening our party ODM so that we can negotiate for the highest position. If we have to go for a lower position, it must not be lower than number. That will depend on how we work hard to strengthen our party. Wach manyopusi gi ogai mar duond buch ODM Oburu Oginga nigi yetiyo kanyakla gi tend Kenya Kwanza pono ibiro migi lemo mar jalup jatend piny yiero mabiro medo nyolo paro mathoth e pachoka. Oburu nyowacho ni duond burano onge gi ywaruok
winjruok moro amora gi tend Kenya Kwanza to gibiro yudo sir margi mana ka ibiro winj kwayo margi. Bob Ogol en jakanyo duond burano ne osiro paro makamano. Kulingana vile acting party leader alikuwa anatoa mawaidha ya kutafuta second in command, hapo kama tunaweza pewa, najua msimamo yetu inaweza kuamilia broad base, ambapo kura yote ya ODM zinaweza ingia kwa broad base na Ruto atakuwa na ushindi kubwa sana, sababu tutakuwa na imani kumbe nguvu ya mzee bado inafanya kazi. Kata kamano, paro makamano ne okema lich miwuoro gimoko kuom jokanyo mag duond burano mane wacho ni Odinga kane pok onindo ne osingo negi mar chungo jalo mabiro dhi laro kom jatend piny e yiero ma higa 2027. Benson Omondi en jakanyo mar duond buch ODM. Nogolo dhok moro anyalo wacho ni nopuso nikech mano gima na anyalo ero mondo awinj koa kuome kowacho ni jatelo matiyo sani nyalo miyo gi lemo mar bedo jalupne e yiero mar 2027 to ginyalo unge lwedo mamano gi pacha. Aneno ni mano paro ma ok kare, chal ka gima nitie joma tugo gi jowetegi. Giwacho ni ok giyang telo mar sirikand Manywanda kata jokanyo mage. Murina Dhiambo en jakanyo mar duond burano e kar chung' od bura ma Kibra. Sisi kama wanachungwa, sisi tunajua chama ni ODM. ODM ilikuwa na Raila, ilikuwa na Sifuna, na hii Broadways hata tukiulizwa Broadways wa chama wake ni nani, hatujui hata sura ya Broadways ni gani, hatujui hata ni symbol yake ni gani. Sisi chama tunajua Kenya mzima ni ODM. Gimedo ni Sifuna biro dong' kaka jagoro mar duond burano kendo jalo mabiro thiche oko kako sebed kaliekore biro neno matek. Sifuna wacho maber ka ni Broadways ni wakia ni jotendge gin ng'a mokwa nyaluo Broadways ka joma mudho. Kako Odinga nowacho be kapoko ni nowacho ni en itego chama mar ODM mondo wane way forward makochopo 2027 nwachungu ng'ato mwabet gwede to wach Broadways moburu gi ni wacho ni mano wakia. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori osiemo tenda duond bura mar ODM mondo mi owere gi wacho weche moko manyalo kelo ng'ikruok e sirikand Manywanda kata broad based government. Kaka leronwa kod jafo mar e kaunti ma Migori Jo Juma, oganda go wacho ni Raila ne oweyo oganda luwo gi duond burano mar ODM e sirikal ma ok giikore mar bedo oko mar piny owacho. Tend bunge la wananchi ni e kaunti ma Migori ka hotel ko jako mar gi Charles osewacho ni mokom weche ma osebed ka ipuso kod tend ODM. Koro dek, rochruok mar siasa mabende ng'ere kaka broad based government. Osewani kaka jokanyogo mag bunge la wananchi mosindo Raila Amolo Odinga ne oweyo gi sirikal mar Manywanda kata broad based government kendo ok giikore mar wuok e kinde machiegni ka bende gisiemo tend ODM mabende puso weche makoro dek rochendono mar sirikal mar Manywanda. Ka party mar ODM oyie dok e opposition to party mar ODM odok e opposition. Wan kaka joluo kendo jopiny wadwa wacho ni weuru kiko itwa unu wabunge kendo wayudo ni kara nitiere paro ma ungo moko ber gi jopiny. Ere kaka sani kokodo chako wacho weche moko mag running mate ni ng'ane dwa bedo vice mar Ruto. Wadwaro ni wabed very specific ni wan e broad based government to kanye mane baba nowewa. Jakomni ma bunge la wananchi wane kaka jokanyo ma bunge la wananchi ok giikore kendo mar dok e apaya kendo bago ng'anyo. Ka gintie kweth mabende kwedo piny owacho ka oramo ni ka jokanyo ma bunge la wananchi gintie piny owacho nyaka higa mar 2032. To gik mudwa kikugo itwa sa ka sa ok wadhi yie kaka jopiny. Mae momiyo kiny ka kiny kochopo to ni achiel ariyo adek moko timore ni wuoguro dhi e ng'anyo. Ng'anyo onge sani mobro dhi waol. Nyithi osa to e ndara mang'eny, joge osa hinyore kar mondo bed piny owacho weche aina mag chulo kata joma ne ohinyorego. Un sani en mana ni udwa mana ni ng'ama bedo running mar Ruto kia we are not in government mara wane government ang'a mondo umiyo ji the right direction ma ji luwo. Mae nosiko jachung' mine e bunge la wananchi e kaunti ma Migori Winnie Atieno ka achiel ko jakom bunge la wananchi e sub kaunti ma Suna West Freddy Kouma mabende wan gintie e sirikal mar Manywanda nyaka higa mar 2032 ka bende poni tend ODM ema koro dwaro mondo koro wuog e sirikal mar Manywanda to dhi wuok kende ka gin kaka jopiny gichung' kod sirikal mar Manywanda. To osepigania manyaka koro nindo kowewa kwa donje sirikal. Ka unu dwa dhi opposition to biro dhi kaka party mar ODM to kubu dhi kaka joluo mantiere Kenya no dhi opposition. Wan wach mar opposition wasane waonge nikech Raila Amolo Odinga ninde lokacha kong'eyo maber no weyo joluo e sirikand William Samoei Ruto. Kendo nwadhi support nyaka 2032
mondo gikanye ka koro wadhi wuoyo ni to ere kaka koro wadong. Miyo weche mineno wakiro kaka ODM jatelo mag ODM kiro koni gi koni. Nyalo kiko it president ma president ngony magi maendeleo. Wewe chwada dhiang. Ki nyedo dhiang te chwada dhiang. Dhiang dhidok gi gimoro mate. Spika ma bunge la wananchi Sam County Masuna Iseli Jokosi kaachiel kod jakanyo bunge la wananchi e kaunti ma Migori Evans Otieno wacho ni ka okalo e bwo sirikal mar Manywanda gin kaka oganda wuogigo mag Nyanza giseno chenro mag dongruok mopogore opogore ka bende ok gikore mar wuok e sirikal ni. Waneno kaka ne ochung' kodwa kendo kaka oganda Luo kendo kaka jo Kenya. Ni waneno komiyo Raila a very decent send off. An akwayo oganda marwa mar jokanyanam joluo ni wachung'uru gi Ruto kendo kik wawe kaluwore kod gik mosetimonwa. Migori kae nitie stadium masani dhi mbele bathe kae, wang'iyo paya ma Homa Bay, to kata mana appointments wan gi PSS, kata mana experts machalo kaka Mbadi wayudo. Giwacho ni sirikal mar Manywanda ema nowe kod Mosera Raila Amolo Odinga kendo kanyo ema pod gibiro bete nyaka higa mar 2032. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Joe Juma. Gilipot ma Joe Juma ni mabendo kelo wa giko mag weche mago matiche kor gwenge gi lak seche gi watudo koro mosa 11 kosa 12 ne weche manyine yo machok to koro mokanyo sa 1 kod sa 3 ne weche manyine yorno mar Adimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. View sasa kile tuko mbayo mag dramas mapachoka tuke malombo ji blockbuster telenovela e dokuma iniwono ema iwinjo. Gie sani nyalo bedo jaloch maduong' gi ji pange na View sasa. Wan kod 50k milojo maka juma, nus milion milojo kedwe kod grand prize ma 2 million miloyo. Donja View sasa ni tikod paybill number 724177. Kitambo di mari masimu ka account number kaito kisling pra beach monichakina tuke korido points pra uchiel mundu kiditulo ber mar bedo jaloch. Bedo donjo View sasa e ka tulu mari mabir jaloch bende medore. Opoda code BCLB license number 0000276. En ngano manyalo bedo gi geno kuome. En ngano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ngano manyalo geno kuome gi osiki. En ngano manyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma inokoro gadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Maramogi Radio Ramogi Karchunja Luo Fredi Solo Salimia Sami Junior